Ogai maduon bura mar DCP Rigathi Gachagua okoni kweth maketo sirikal tesre ongirore kendo onge ng'ama biro pogogi kata matin. Rigathi okoni gisefwenyo ni jatend piny William Ruto temo lombo jatend Wiper Kalonzo Musyoka mondo oriwe lwedo, kata kamano mano ok nyalre gie sani. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Eka olose log tich maduon bura mar DCP e boma ma Nairobi. Romo ne okelo kanyakla joloch e yiero madundo mar juma mokalo. Jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua okwedo weche mafuong'ore ni kweth maketo sirikal tesre sani obarore kendo ni kod okak maduong' kotende kod weche pogo kombe mag kuonde chung' ute bura e kind Wiper Patriotic Party mar Kalonzo Musyoka kod mar Rigathi Gachagua mar DCP. Kalonzo wako na sisi kwa United Opposition. So tukisema United Opposition tutachukua hizi viti is a reality. And those seats are for United Opposition. DCP is part of United Opposition. Itapata nafasi yake na ni nafasi kubwa. Kwa sababu pia tuko na wafuasi wengi katika Nairobi. Ninyi wale mnajipanga hapa Nairobi, wewe anza kuongea na Makuzo. Mimi naongea na Kalonzo ni Kuzo. Mimi naongea na Wamalwa na Malala ni Kuzo. Hata nyinyi mwaje kuongea na Makuzo huko chini. Rigathi okoni sirikal temo mondo gipogre kendo gisani gisero Kalonzo Musyoka mondo Sir William Ruto sirikande mar manywanda, kata kamano koni Kalonzo Musyoka chung kar tiende. It's so nonsense. They are trying to create a wedge within United Opposition. The correct position is, and I said, the United Positions will take 16 out of 17, and even that the 17th one, if tukijipanga vizuri, we will take 17 out of 17. You know, people are trying to think that they can get Kalonzo away from the United Opposition. You are daydreamers. And Kalonzo himself has said, the spokesman for the cousin movement is Rigiji. So, if William Ruto wants to take Kalonzo, you come and talk to Rigiji. And William Ruto, because you call me a tribalist, the day you come to a Munyoro, you come with a translator. Gachagua koni duond buche mar DCP ongirore mokalo kendo biro medo yombo nyake kom mar tend piny 2027 kod kombe mamoko oko mar Mount Kenya kod Nairobi. I said that DCP is in talks with Wiper and other parties in the United Oppositions, and we have looked at the formula in Nairobi, regional composition, party loyalties, and past performances. And we have come to the conclusion that the United Opposition can take 16 out of 17 seats. DCP is a national party. Muliona tuliweza enda kule Western Region kwa ngombe ya ODM, tukachukua kiti yao. Tukaenda pale Masaini, tukachukua kiti yao. Na kuhakikisha kwamba DCP ni chama cha kitaifa. Gikwero tulo kendo gichiko mondo IEBC kanyakla kod bad migao mar obila otim nondo kendo mako jonjore maketho romo margi kinde ka kinde. Criminals came and attacked us in church. They were driven away by Christians. They came back, backed by police with guns and fought us. Walter Nyambaga, Ramogi TV.